Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar komkali Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Matai chenro ni en Andruth Otieno kendo aduoko ni erokamano kuom yiero chenro ni odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wantiere kod daktari e studio obro nyiso wa ni nyinge ng'a en wuod kanye kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano ahinya. Ina joma kwongo nena ma kawuono iluonga ni Dr. Frederick Ochenge mar Kibera Level 3 Hospital Nairobi ka. An wuod Nyakacha Goro Likwenyo jo luwa Nyakacha. Gino jo luwa konje jo hapa. Erokamano ahinya wuod Likwenyo. Aduoko ni erokamano kuom chopo aduoko ni erokamano kuom chopo e Ramogi TV e chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Kawuono daktari nadwa ni wagoye mbaka kotenore kod weche mag komo nyuol kata family planning. Hie family planning en ang'o? Ne jo era mar Ramogi TV komo nyuol en nyiso ni ng'ato nyuolo nyithindo manyalo rito to kendo miyo gi spacing ma owinjore kodgi. Kamano. Erokamano ahinya. Ipani ang'o momiyo ber ka ng'ato komo nyuol? Komo nyuol gima ber ni achiel kinyuolo nyathi moro luore rito gi bedo matek. Then tero gi e school bende biro bedo ni matek. Then kaka ing'e kaka sani piny tek ni yudo ne kata lewni malong'o bedo matek. Nyathi ber kinyuolo minyalo rito, minyalo miyo the basic needs. Ng'eni basic need wan gi chiemo, wan gi somo, wan gi kama ji dake, then wan gi thieth bende malong'o. Koro nyiso ni ber kikelo nyithindo minyalo rito maler ma gibedo maber kata e community kama wadake e gweng' kama wadake kanyo. Kamano. Manyiso ni hie tij komo nyuol en mana mar neno ni nyithindo ma okele piny ka orit maber, gi chiemo maber, gi dak maber, gi dhi e skul maber. Kendo mama bende wamiyo thuolo mama dende gonyore godo maber ma dende nyalo recover godo. Kech ng'eni ka mama ting'o ich diocho chiko. Ko ng'eni diocho chiko ne en mana gi msigo ne. Koro ber ka sama osenyuol ne wamiyo thuolo mondo dhodh nyathini ka ber chutho dhoth onego bed nyathi for more than 2 years ka ber. Tido ka sani ka mine masani dhodho nyithino kata madweche auchiel samoro higa achiel kendo to we nyathi. Koro ber ka kami komo nyuol nyiso ni nyathi biro miyo thuolo mar dhoth maber kendo miyo bedo motegno, then mama be yudo thuolo mar dende oduogo origen godo gino teko mar dende no kendo koro ko bed moti ahinya. Kendo ka chutho mine manyuol mokasoro ineno ka gitemo bedo moti ahinya molo mine ma komo nyuol maber. Tiende ni nyuol timo ng'ato nademo kaka winjo kiwacho ni miyo ng'ato ti ahinya. Nyalo paro mine wa machon nyalo nyuolo kata nyithindo 8 kata nyithindo 10 kata nyithindo 11 to bende ne pod gibedo motegno. Seche miwacho ni ka ng'ama miyo komo nyuol to okoti ahinya dende ok bed makeng ahinya. Kendo ka mine machon ka chon cha chiemo ne ng'eny kabisa, then chiemo bende gitiyo gi natural chiemo ma natural ma gidhi golo nyakurundu kata nyalo puodho to gitiyo godo. Then mine machon ka gimbe ne gin gi yore mag komo nyuol. Iyudo ka joma chon jaduong' ne bedo gi ode moro e chuny dala kanyo moluongo ni ofise mobede masama mama okelo nyathi. Iyudo kaka jaduong' nyalo bedo kuro nyaka one ka nyathi osebedo motegno minyalo ore motere kata ne jaduong' nyuka gagwata. Koro kone ka man ka nyathi osetegno koro kinyalo bang'e kendo. Joma chon bende komo nyuol. Kamano. Erokamano ahinya. Chenro en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wawuoyo e weche mag komo nyuol. Wantiere kod Dr. Ochenge studio opimonwa ber komo nyuol. Owacho kacha ni seche ma komo nyuol ino wuon ibro bedo kod thuolo mondo mi dendi oduoge wang'e kaka ng'ama miyo. Kae to nyithindo bende ibro bedo kod thuolo makare mar rito. Nyathi matin bende bro yudo thuolo mar dhoth e seche mowinjore mondo mi odong maber. Kapok wadonje komo nyuol ahinya, ang'o momiyo ber ka nyathi dhoth kuom thuolo ma iwacho ni ka ber to nego bed dweche ka tinto ber ka higni 2 be ka ber kabisa nego bed higni 5. Koro iyudo ka nyathi modhoth mang'eny, iyudo ka nyathini kata medusi moko matindo, tuoche moko matindo ok thoro goge ahinya. Then nyathini bende kata kodhi e skul kucho bedo nyathi moro mariek kabisa. Iyudo ka brain development chag mama ni miyo nyathi bedo gi paro motegno kabisa. Then nyathi modhoth maber, iyudo ka nyathi moro dende pichni en nyathi maber, en gi body ne maber kabisa. Kamano. Erokamano ahinya. Korka del mar nyathi mabedo maber iwacho ga ni seche ma nyathi odhoth maber to kata seche ma in e skul kata kodhi e skul to obwongo ne iyudo ni kwanyo piyo. Exactly. Odhoth maber. Wamula ne obwongo mar nyathi kod komo nyuol kod dhoth e seche mowinjore daktari. Kamano. Kech wayudo ni ineno cha mama nigi nutrients kanyo
makonyo nyathi okonyo korka development mar obwongo. Koro obwongo ne bedo motegno makata kodhi skul kucho gik ma japuonj puonjo en nyathi ma sharp. Koro kwa en study moro nosetimo giyudo ka nyithindo modhoth ma mine gi ogolo e thuno haraka gi nyithindo modhoth aming'a, iyudo ka nyithindo modhoth aming'a gi gin gibedo ga mariek e klas. Koro mano statistics minyalo timo. Then again iyudo ka nyathi modhoth aming'a ni tuoche moko matindo iyudo ka ok othoro dhi hospital kasa cha mama cha en gi nutrients moromo maber. Then nyathi mokodhoth aming'a be iyudo ka samoro o develop tuoche moko machalo kaka gita kwashiorkor ne iyudo ka okoso chiemo malong'o. Koro cha mama ni ber matek kabisa. Momiyo wang'iso ni ji ber ka komo nyuol mondo nyithindo oyud thuolo mar dhoth aming'a kendo yudo mama bendo bed gi ngufu mar dende. Chendo en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Iwinjo kacha ber komo nyuol ok ni okonyo ng'ama miyo kende, ok no konyo ng'ama wuoro kende, to konyo nyaka nyathi bende mondo mi odong maber e yore mopogore opogore nyaka e yore mag obwongo. Seche ma ji komo nyuol wantiere kod kidienje mopogore opogore mag kaka ji komo nyuol. Joma mine nyalo komo nyuol, joma wuone bende nyalo komo nyuol. Wachaka ne kod joma mine e higni mage maka ng'ama miyo sechope to nego ni okomo nyuol, ochako komo nyuol. Koro mokwongo komo nyuol ni wadwa ni sama mama osekoni dwa chako komo nyuol ber ka gidhi hospital machiegni kodgi. Oting'o wuon pargi ni gidhi godo hospital. Koro sama gisechopo hospital kacha cha koro daktari makanyo biro explain ne mama kidienje te mag komo nyuol kech wan gi types mang'eny. Koro wa explain wakawo mama gi wuon gi jaode wa explain gi one by one achiel kachiel. Wang'isi ni wan gi michwo sindan, wan gi mimuonyo, wan gi mikete batcha, wan gi moro miketo mwalo kucho. Koro wa explain gi moro ka moro gi berne gi rachne. Then chako wamiyo gi time, wamiyo gi thuolo ni koro dhiuru dala, dhiuru ot, udhi go mbaka no, udhi une maber kodu. Koro ka gisewinjore kendo koro giduogo kata the following day to ginyisowa ni koro wadwa daktari kawuono wamwa wadwa ni wakom nyuol gi type machielo ni. Then komo nyuol ni wadwa ni sama mama bire komo nyuol ber ko biro samo neno malo kech seche go maber ka koro kech unego beni komo nyuol wachako sama mama ok nigi age. Then komo nyuol ber ka sana joma komo nyuol wadwa ni joma chako neno malo nyiso ni ng'ata man nigi age mar 14 years kadhi nyime nyalo komo nyuol. Kamano. Seche miwacho ni jok mantiere kod higni 14 kadhi malo kodhi anya 15 18 samoro nyalo chako komo nyuol. Iyudo ni e higni gi thothne pod gin nyithindo mantiere school. Iyudo ka thothne gintiere sikunde mag sekondar kata mana mag primary kata colleges. To wawachoga kacha kata iwachoga ni seche ma ng'ato chako komo nyuol kotin nyalo chopo diere moro ma samoro nyalo dwaro nyathi to konyal yudo nyithindo. Bende nitiere rach chako komo nyuol ka ng'ato pod tin jegni 14 higni 15 mano pod nyathi daktari. Koro sani wan gi gimiluongo ni youth friendly sexually reproductive health services mwachiwo spende mwantiere. Iyudo ka though pod en gima under discussion but kecho nego beni komo nyuol ng'ato biro kon nigi consent yano nyalo chiwo en gi ng'aduong' manyalo chiwo ni nyathina na yie mondo komo nyuol. Koro pod onge ID pod onge consent. Koro ng'ama tis ko biro ni dwa komo nyuol nyako bigi janyuol ema biro miwa consent manyiso ni nyathina yie mondo komo nyuol. Koro nitie reasons mang'eny momiyo ng'ato nyalo komo nyuol ka pod tis kamano mana adhi biro godo badai. Koro komo nyuol ka ng'ato chako chon sida onge kanyo en mana ji niga paro nikech ji paro ga ni ka ng'ato komo nyuol ahinya koro ka chopo ndalo ma koro dhi e keny koro konya yudo nyathi. Mano en mana paro ma ji paro ga. Gima ng'e ga gi komo nyuol onyalo delay fertility yani mondo ng'ato kel nyathi. Koro joma tindo ma pod ni age ma pod iluongo ne gi mature adolescents from 14 nyaka 18 kanyo ma pod onge ID ma nyalo bedo gi consent ma nyalo chiwo mondo gichak komo nyuol. Koro joge gibiro gi jonyuol gi kata gi caretaker gi mantiere marito gi jorit gi manyalo nyisowa ni mondo ayien nyathina ni mondo kom nyuol. Kenyaro jigna 14 samoro ne en ng'at ma nosewe school. Oyudo ka samoro wiye peko konya dhi school. Samoro sechako bedo active sexually active. Yano chako neno sechako riwre gi joma chuo. Koro ng'eni mondo kik okel nyathi chon mondo kel baden. Koro samoro janyuol ne kata ng'at modak kode nyalo wacho ni kar mondo nyathini kel tabu ka ober mondo ochako komo nyuol. Then komo nyuol bende ok en mar geng'o HIV. Koro gimo temo ngizo ga joma tindo gi kata kapo ni ng'at mochako komo nyuol onego bed ni ikawo type manyalo konyi mondo kik yud kata mana HIV bende kata gi tuoche moko mag gonorrhea kata syphilis gine gi kamano.
Chendo en penj laktar daktari kanyo to boduoge matin nikech kar jagni 14 higni 15 ni janyuol dhi kode mondo mi okom nyuol mano mbaka manyaka wago maber en mbaka mokadhiwe kamano nikech okang'eyo kuma gini nyalo chome kodwa ka nyalo chopo kama koro janyuol tero nyathine mondo okom ne nyuol samoro nyathini pontiere e skul mano waboduoge bang'e kamano wang'iyo weche mag komo nyuol ber rach chandruok ma bende ng'ato nyalo yudo e seche ma okomo nyuol wayudo kacha ni hie kotenore kod jogo molonyo weche mag thieth ng'ato kosechako neno malo ka en ng'ama miyo kata ng'ama nyako to nyalo chako komo nyuol daktari wadwa ni wang'e ne yore kata kidienje mopogore opogore mag komo nyuol wantiere gi yore mage mag komo nyuol yore mang'eny mag komo nyuol mokwongo kata mama sama mama kelo toto sama mama nyuol cha wadwa ni mama ni nyalo chako komo nyuol ne immediate sama dok e clinic michako chwo nyathine clinic michako chwo nyathine sindan bang' dweche bang' jumbe auchiel onya chako komo nyuol by that time koro sidienje mag komo nyuol mokwongo wan gi ada dile mana ma jowa mantiere kaluo kuchocho kata mantie ushago kata mantiere piny nitie nam kuchocho nyalo tiyo godo mokwongo wan gi sindan sindan ni wayudo ka en ma ji ohere kabisa iluongo ni michuo en ichuoe bang' dweche adek inyalo chuoe bat ka or inyalo chuoe e sianda koro kose chuoe en ber ni koro dweche adek gi te koro ionge gi cha wadhi nyime okay koro samose chuoe godo koro inyalo riwri ng'ade chuo to inyalo kelo nyathi koro ber ni achiel ni jomoko ma wigi jawilga kendo jomoko ma wigi wilga ma koro ok nyal muonyo ga yath pile koro wahero ga ni mano wakungo explain ni type go te kwase explain ni type go te koro kwang'isi ni kare koro kikawo mar sindan ni koro en bang' dweche adek iduogo hospital bang' dweche adek iduogo hospital but sama iduogo hospital midwa ketie yadhe ni nyaka mokwongo kaka nang'isi nyaka ng'e ni ng'ani en malo oneno malo nyiso ni iye ok odongo then again nyaka pim pressure wang'e ni blood pressure ni remo gwere na dendi kanyo then mar adek nyaka penjo ki bin gi underlying condition ka samoro ngi tuo mar ndulme samoro in kada gi tuo mar kuot mar remo e del miluongo ni gicha poto mar remo koro wang'iyo condition bilago koro kwa idonyo gi condition go te main sawa iko wanyalo kete sindan koro sindan ni bende every dweche adek iduogo hospital kendo waketo ni godo kendo then gima ber kendo kode wami card moro matis mang'isi tarik miduoge then namba ni mar simu wakaoga makochopo tarik no twagocho ni kawuono kamano onego beni duoge sindan kamano ilero kacha ni kapok ochuo ng'ato sindan nitiere gik ming'iyo underlying conditions exactly kata gimoro chandruok ma ng'ato nyalo bedo godo e dende winjo kimulo wach mar pressure nyiswa malong'o pressure kaachiel kod sindan gimomiyo ok giwinjire gimomiyo kata ng'ano mantiere gi pressure ok diher kata ok du uyie kaka jogo molony mondo omi yor komo nyuol mar sindan pressure timo ng'ato nade kokedore gi sindan ng'ene sindan en hormones kech yore mag komo nyuol gi wan gi hormonals to gi hormonals koro man yan ngi hormones koro hormones gi ka kodonje de kine sindan en hormones kodonje kujo dhi keto pressure bedo malo oro nyalo keto pressure bedo malo kabisa makoro kele mama ne shida then kaka na wacho wan gi yore mang'eny mag komo nyuol mokwongo awacho mana achiel en mar sindan no then wan gi moro kendo miluongo ni mimuonyo pile yath mimuonyo pile everyday pills en imuonyo pile koro gimo ngiso ga ng'ato sama ibiro hospital mino ni ineno mana ni mimuonyo ni maber kodi koro kwang'isi ni ki imuonye bang' chiemo kata ken saa 2 otieno to en everyday saa 2 ok ni kawuono muonye saa 2 kinyira muonye saa 5 otieno oruchida muonye saa 6 oruche machicha be wil kode mano ok timre kamano koro wadani ki muonye saa 2 to en saa 2 pile nikech ang'o nekech yath kech ng'eno ong'iyo mane sama onego beno the interval neno kech ng'eno nitie lifespan mar yath monego beno kawe dendi kanyo koro mane monego beno mondo oti kode mondo kiko fail kech ng'ene samoro wedo kaka mine moko biro hospital wacho ni atiyo gi family planning tamako ich mano bwadhi bire badai then wan gi moro miluongo ni norplant en ikete lwedo kose kete lwedo embe no hormones embe go hormones kose kete lwedo okawo igni 3 kata igni 5 lwedo kanyo but samora mora mama oamwani dwa gole kata mondo ni koro amwani dwa kelo kata nyathi moro kendo to nyalo gole samora mora kocho nyaka kawo igni 5 kano kete mar igni 5 kamano then wan gi moro miluongo ni coil ebe ento onge hormones e berni koro en wadilga kode joma nigi pressure kata joma nigi condition aila kaka epilepsy mana wacha tuo mar gorok pinchan ndulme koro en ikete mwalo kuja en long term okawo ndalo mang'eny onyalo kawo igni 5 kata onyalo kawo igni 12 koro but samoro bende nyalo gole then en koketni godo wadwaro ga ni every month dwe koketni godo samo ketni godo dwe mokwongo no idhi pimo mondo ng'in to ben kare then dwe mar 6 chak idhi pime kendo ng'in en kare then after 1 year kendo chak wapime kini kare then every time idhi for check up idhi biro hospital kanyo wacheko ni godo
kamano. Chenro en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV samoro inyalo nyiso wa daktari ni ma e yor komo nyuol mama mane wawacho cha kae to kwa duogo twabodhi nyime kod twagni nikech daher mondo mi ler ne johera mar chenro ni kipogruok mar hormonal kod non hormonal kod non hormonal exactly kae to be ibro nyiso wa ni seche ma ber ka itiyo gi mane e dendi hie mondo mi ibed kod yot nikech adier hormones kimede dendi mang'eny nyalo kelo tabo emane wagia kamananya daktari inyalo chunga mondo mipimnwa ni emane mondo mi wadhi nyime exactly koro mae everyday pills mae mang'isi ni ka ng'ato muonye en omuonye pile ken wawinjore ni en saa ariyo to en saa ariyo pile ma ng'ato muonye godo ma ng'ato klew en dwe ka dwe ng'ato dhi hospital to imiye dwe ka dwe ng'ato dhi hospital to imiye koro kapok omiye godo en bende nyaka pim gik manang'isi wa nyaka pim pressure ni dhi nade kodi nyaka pim ni weight ni be dhi nade nikech samoro yedhe mag komo nyuol gi samoro gimedo ga weight samoro ng'ato nyalo medo ratil mar del samoro ng'ato nyalo dende be nyalo dok piny then ma en condom ma bende yor mar komo nyuol en bende wan raboyunga wan gi mare joma mine wan gi joma yawuoyi bende then koro mae e coil en wakete mwalo kucho ka nyasache mar mine koro en kosekete kucho ema onego ben wacheke ga wacheke kwa kete wang'ie dwe mokwongo ne udhi kodi nade dwe mar adek wacheke dwe mar auchiel wacheke wanie be wacheke kendo koro ma to ken yor mar komo nyuol nikech ok dokere encourage jowa ma jokanyanam ni mondo ti kode nikech ma iluongo ni P2 emergency pills ne en watiyo mana kode samoro ng'e ni wuotho kamoro marach to jomoko maki nokikori mar timo gino then koro itiyo kode mondo kik iyud nyathi or samoro ni dhi gi jaherani or samoro itiyo kata gi raboyunga to raboyunga obarore kwa bahati mbaya koro itiyo kode mondo kik iyud gino kemo miluongo ni emergency koro emergency ok onego benen gima timore bete emergency yes then kanene mabe ma female mano ma joma mine kondo mar joma mine daktari raboyunga ma joma mine kamano manto ni nitiere ga raboyunga gin type ariyo nitie ma joma chuo to gi ma joma mine ero kamana enya waboka uyoyo mana matino no kwa duogo to daktari bro lero no achiel kachiel kaka yore mag komo nyuol gitiyo kae to wabong'eyo kacha hormonal gi non hormonal mondo mi wang'e ne ber kachiel kod rach mag giduto te chenro en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu kik idhi mabor kata matin kik isudi